Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng. Thoth sikunde alwora ma Nairobi dhi nyime kod somo e kinde mamoko to lor kaluwore kod rapar mag Sabasaba madhi nyime odiechieng' ma kawuono. E twak marwa kod japuonj maduong' mar Lavington Comprehensive School Lucas Ouma, okoni e skunde somo dhi nyime kaka pile, mana kopogore gi kwan matin mag jopuonjre mag nasari ma ochopo e odiechieng' ma kawuono. Ka koro jokanyo mag somo kwayo mondo mi ng'anyo obed matin kaluwore ni girocho somo ahinya te kinde ma jopuonjre ikore ne penj madongo e pacho ka. An ka ng'iyo kar skundwa ka wahiyo bira kar rombgi ma somo dhi nyime makata ko dhi bor ng'iyo to biro yudo ka somo dhi nyime. Wahia matindo mani lese mano majo ECD ema obiro matin memineno ka jonyuolgi kaogi endo kadok kodgi dala endo, but from grade 1 nyaka grade 9 wan jonyuol wahiyo biro maber ma somo dhi nyime maber. Ka ng'anyo dhi betie, results ok bi bedo maber niwach ng'anyo mang'eny ma wantiere go kaendo. Koro mondo wakonyre to wakony nyithindo maber kabisa, nyaka wahakikisha ni ng'anyo ni iwe ikete kando mondo